no volunteer imiye tije mamoko ma opogore. Ati kod ranyisi ni seche moko inyalo keti ka seche moko en office ma ji seche moko madho chai to ine makoro iketi ni koro ine mitedo chai kacha. Kata kamano seche moko nibiro volunteer ne tich machielo. Seche moko ing'isi kata ni yuechi, seche moko ing'isi kata ni luok kata kikombe kanyo. Mano bende ber timo e kinde makoro jopuonjre nitiere oko kacha. Wacho ni we volunteer mar mondo mi kik abed ot kae to seche moko gima timo otonge. Volunteering cha meda lony kotudore koda kit gino manasomo ka nitiere mbalariany. Dr. Mary Goretti. Erokamano Joyce. Inyalo dhi kambi to ng'ato nyisi ni idhi e jikon ilos achiel ariyo gik ma kamago ero. No wachi ni bolruok nitiere. Nyaka itim atima gimoro maber. Luoko sende, luoko ywedi rot ok rach. Jomoko be nitiere samoro ka gimanyo tich to semanyo ma ool. Koro gimoro kaka ndiko ni kamidware ja degree ndiko ni en gi diploma. En gi diploma na adier. Nomiye thuolo mna mar dhi kanyo. Samoro ndiko mana kata ni en driver ne emong'eyo kit driver na midwaro. To kisendiki to kara ng'ani noparo ni en driver kare en kata gi degree kar kendi. Koro miyo bolruok dimbruok kamoro ber. Te kata ka ni inyalo soyo wich no ok yot kata mondo mi oyawni dhoode mondo orwaki tiji ok yot. So wi sesowi kanyo ero to dhi adhiya mos. Chieng' moro giwinjo ni nyathini anene kar kendi bi ane ka bidane kanyo ero. Apart from gima kama ang'o kendo min godo barua mane kendo in godo. An ing'eni asomo kama atimo course ma kama mako ka onyalo bok ni to ka nyathini ndikare en ng'ama somo malich kama to nji kang'eyo to ido ne sache mo lu skule ni endi thuolo nenore kama intiere kanyo ero to koro ipo par ko teri kanyo omi promotion omi oketi kama intiere nero kisamoro nitiere jobs ma ilando to ilando ne jooko ilando ne joma intiere kanyo ero koro kina volunteer tin gi thuolo ma ng'eyo tich mantiere moloyo mantiere oko. Omiyo sami dhi volunteer nero wacho ni kalang'a okunye kaw gimoro amora ma gimiyi tich binego ng'ato ng'ama tich osenege piny niendi onge. Dhi adhiya ibedi itim mino bi samoro irango ni to chal nade. And nowacho kachiende ni sa asaya ma sama koro isetieko skul ni university ni endi nyaka ibed ng'at moro ma jambola. Sa asaya miwuok oko ng'e ni ng'ata miluongo no is a potential employer. Iskia kama ibiro rome kode. Koro kik imbuakni ambuaka kamoro amora kidhi arus moro idhi kia party moro idhi kia kata wuotho imbuakni bende to ma jadimbore mochanore maber nikech ng'ata miromo godo e piny sani is an employer or recommend or ibo yude ka en interview panel and all that. Koro sani ni jomo osetieko university mosetieko college moro amora kar kendi kidhi volunteer dimbri adimba mumino timi atema gido bolruok inyisi gi ni ata timo kama to dunge na somo dunge na lukia moko kony en kanyo no kungoni. Koro bilada kod mayom maber kabisa kisera maber be gine machiemo gi wacho ni ya tini ngendi wiye yot oyote tich makamagi gik makamagi otimo we watime nade we kata ka chiemo sama idwa ndiki ji jok mitiyo gi iwacho ni mondo recommend kata ka en loko kata ka ja yuecho or whatever ng'ama in section mare ne iriwa bro recommend. Koro in ka chise chaye ni ma be ma jo yuecho ka ya chaye aingo gi somo magi be kia ang'o achal nade jogi ma bro recommend. Koro ka nyise chayo gi nikech nyi somo mologi kochopo sa recommendation to gi bi recommend. Koro miyo ber ka idhi volunteer internship gimoro amora idhi timono tim kibolori sami wuothe papo kar ka bende kata ka iromi ka golo megi ji ich networks go ji yude gik moko bolri kik idhi adhiya to ma wiyo gar mojany man ga chaya manga ng'oger bolri ke jomo somo be ng'enyo kin kendi jok medwaro tich be ng'enyo kin kendi koro nyaka ibed jakisera ng'ato moro modimbore ma gin gi luor to gi kido maber.
To nyaka sani Dr. Mary Goretti kapod wantiere twak kodi okinyi makawuono wang'e ni nyaka sani koro thuolo mag tije bende tin ahinya to wacho ni kinde ka kinde wanyalo wacho ni en competitive. Tije tin to mana kaka iwacho ni joma osomo bende ng'eny. Matiende ni joma osomo ng'eny, joma nitiere kod lony makamano bende ng'eny. Gin riekni mage ma jok matindo nyalo tiyo godo gi sani mar mondo mi giyud thuolo mag tije matin manitiere pacho kae kata e pinje maoko, to gin thuolo mage ma ginyalo tiyo godo mar mondo mi ponono kata riekni mage ma joma tindo nyalo tiyo godo mondo giyud tije obede pacho kae kata e pinje maoko, tije manok ma sani bende onge mathoth ahinya. Dr. Mary Goretti. Sani ka nyathi manyosi tieko, nitie manyosi tieko, mjo tieko kata mna jumara abiriyo ka already nigi tich tiyo, moko to onge gi tich. To mana ka nyawa kar kendi, luwore kichako menyo, kata da sanduku piny ni kia balagany nero, dhi e website ma kimbeni website ma kimbeni giendi nitiere mang'eny. Okinyi kokinyi, bol net, mane gi onde tim, bol ng'iya, kata na sirkal, nitie gi websites gi, nitiere lendo, apply like that every day. Via their websites, both national, both international, both kamora mora bole net, irangi. Most things on LinkedIn, Girigoro, but apart from LinkedIn, websites nitiere mag company giendi. Bola on a rolling basis. Moko klendi, to glendo oko gerivero. Bola net, apply, just like that, pile ka pile. Niti kembema dongo kaka gine, Deloitte, Gerigoro bendi. Ika ogaji. Kunde gote many KMPG girio bole many kamora mora many pinje many nitiere kata mna Brighter Monday giri dendo lando ga tich donje those networks. Brighter Monday ko lando ni kitu kanyo kata kidoro subscription mo mathis kar mondo di ing'iew gimoro subscribe kanyo mondo gi oroni ga tije kamano. And every day, kama rome niendi, ayudo tije daily. Manyisa ni muda apply. Moko Kenya kanyo, moko nitie kamora mora gin oko mang'eny. Moko aniro nitie karka remote, samoro dwarana dhi e physical girigo. Tije po nitie milando. Koro nyaka ibila ng'at moro chal, ng'at ma jadwar. Every day, idwar, ibol, wache ni kauna dhi nindo. Abolo net kunde magi. Kawuono atimo nango kiki waste time kaka nyuru warua ni tim kisama inindo no jomoko sechiewo sama kangi yawo gichiewo ni ng'anero no odonjo karka to wakawo ng'ani ka koro miyo kigi we magi menyo minya kabisa kato mara ariyo bende networks anyisi ng'ana kata miromo godo is a potential employer kamora mora midhiye chik iti kaka jing'o mpaka kino ng'ato nitiere like no nyisa kanyo ni like sanini amor ni arum ganadha network karka e studio karkendi maka karka ni tado make sure na manye mayude nyaka make sure na manye mayude kiti adwaro tich ok ne an to ne nyathina ne wat na moro nyaka manye mayude network ng'ata miru kata mi chwanyo kata mi tundo kata ma street no ikidhao nenda ngomi ituma kiango gilu. You never know. Some ituma ngat ma is your boss tomorrow. Konga mayalo keriri ngama boss kamoro tomorrow. Mane kakiyudo and kidi tingichi kuiti itimo ngat idhi. Kwedhi ni nera brutera waya brutera. Ini bune dia lungano ngadot. Tidhi kamano and gimatinde dare ni tindi onge post office. Tinde gik moko ora online ti submit kamano onge asara midhiye apart from your bundles bedi gi internet no onge asara midhiye kura ang'amoni kichiwo gokinyi ichaki boli bola ranga gigite nitie very many websites malendo kata mana gazede go bile lando tich birango gazede tinintita na online. You don't have to the kwayo ngato gazede ni dwarango subscribe online.
ing'iyo jok mo advertise To kapod bolni wantiere mana e manyo tich kata chwalo applications kata oro kwayo mag tije mopogore opogore, bende wang'eyo ni moko kuom kembe mago mag sirikal kata apise mag sirikal sani moko kuomgi kata thothgi pod idwaro mar mondo mi iter barua chinga e apise ma kamago. Kata kamano Dr. Mary Goretti, iwacho ni ng'ato kochiewo gokinyi to kik chunye tho mar manyo tich, ora kwayo mag tije. To ng'ato nyalo oro kwayo mar tich ne kambi achiel nyadidi, nikech yudo ni tich achiel iyudo ni seche moko oseoro kwayo kata nyadi par. Bende mano ni kare ahinya, to nyadi par moseoro kwayo ni onge kata nyadi chiel moseluonge interview. Bende ber mar mondo mi oor nyadi nuoya kose oro kata nyadi dek to odoga ne chien to beda ne piny to rit ni seche moko hape nyalo lwar. Chieng' moro achiel gine yaw ni dhoot. Then kambi moluwore gik mane somo, kik give up. Keep on knocking. Onge gima chogo mabro tur kanyo onge. Tema, bola kamano ero. Kik chunyi jogi. Kijok to mano ero, sami jok no tema ng'at moro timore nade. Oseriore modonjo kanyo ero. Koro miyo gimidwaro luwa ronde kik ibed ni iolgo. Ken kata kama chik mialo dhiye. Digi, iduong' dhote dhi kwenye gi yoturwa. Miya uru kamoro karka bedi atim kama aeru gima kama atimo. Dhiya kik bedi gi ng'ama nigi wich kuot. Dhiya. Onge gima brutami to kamoro. Kuro miyo onge mwani manya inya to kiyudi. Moko bosa kata mna manyo kita tich dana fo ose apply tamna ding'eny malit ipuro oyudo chieng' moro orodhno godo kamano ero. Omiyo kik gi chuny gi ol. Gima duong' en ni kinyi kichiewo iduong'o dhoudi adi. Tinde to onge gimoro physical kata mana sani nyiewo landi tije sirkal ikoni kel kar ka physically or gi this platform and more online go ber malich kich ng'ama bro lal kodgi onge. Ing'iyo platform and nyi penjo gimoro to jigi oro CV mang'eny. Ere kaka mari kawo. Apart from checklist mane ng'ano wacho chande, nitiere keywords ma jogo rango. Sani indika iore online kanyo ero to gikete against some system ni keywords mopik. Like ng'at moro ma nigi teamwork, idwaro ng'at moro ma kata mana nigi those words mangocho gero. Gigo pick. These rank terms of reference and reply to when you are applying. Respond to those ones. When this one I can do, this one I can do. Kisamang critical system to give my system pick to moko get aside like that, and then give yero makurogedwar, and it works. To kachiwo ranyisi moro Dr. Mary Goretti, wachiwo ranyisi ni ng'ato ne dwaro kata seche moko nitiere kata thuolo mar bedo HR e kambi moro, to in kaka jal ma nitiere kod lony bedo HR kata seche moko ise graduate bi yudo degree mari bedo HR kacha, to nitiere kambi ma olando ni nitiere thuolo mar bedo HR. Bende ni en kare ka ng'ato oro kwayo nyadenuoya mar tich makamano. Wati kod ranyisi ni seche moko tich achiel no mar bedo HR, seche moko koro oro kwayo mare mar manyo tijno e mbui kacha, to seche moko oro kata applications abich mano mar tich makamano, to seche moko bende ondiko barua ma ching ma otere kambi mano, odrop e kambi mano. Bende mano en gino makare kosi inyalo bedo disqualified ni itimo multiple applications e tich achiel molandno. Dr. Mary Goretti. Onge makosa gima botimre ni ya mtira chingero tinde ok mita ahinya nikech ng'ato nyalo takawo gi maso gi dustbin ang'e time na although nitiere ga kami i-register ni sechopo ti i-register itero machingo i-register e book moro kanyo ni iketo ikelo mari sama kama gima kama tim register ma online gero bende nitiere deadline miwache ni iori godo but gikapte yes they are not pro miyo kise uru dichiel istera ching no dichiel onge tentero mang'eny and I would prefer kambi mawacho ni online nikech online ng'ama biro interfere godo ini online we deal
to aching to ne ki osebedo godo marach ni samoro kapo idwar gi ng'at moro kamano tikawo barupe ti lal kamano ok yudore. But mago tinde gik mwasaye miyo ka olandi tich ura udwaro aching'no ura aching' kidwaro online ura online it will you lal gibro rango gi lwet. To nitiere kembe moko Dr. Mirigoreti kinde ma ng'ato manyo tich ma seche moko jomoko bedo ga disqualified e gino miluongo kanyo kod dho ngere ni canvassing, kata seche moko ing'eyo ng'ato matiyo kacha to koro seche moko ipenje penja achiel ariyo adek ni yawa seche moko nidwa kata ng'eyo ni tijno koluonga to gin penjo kaka mage minyalo penja, to seche moko kata osara ko penja na dwara di to salary range romo nado kata nitiere maromo nade, to mano mondo miyo mi mana ng'eyo matut ewi kambi ma seche moko yoro kwayo mari mar tich. Wachno mar canvassing kwa ng'iye weche mag manyo tich gi sani bende ber mar mondo mi manyi ng'ama nitiere kambi kanyo ochiwni ler moro matut kotudore kod kambi no, kose mano nyalo miyo ng'ato bedo disqualified e kinde momanyo tich e kambi moro. Daktari. Ado mi example machiegni nchatimo interviews ne nyithindo moko e tich moro kanochopo kar mshahara mane gidwaro all of them nomiwa the same range and kane gisipo to wacho ni no jogi nyaka bed ni okwal negi penj. How come they have said how come they have all said the same amount of money range and all that. Koro miyo ber kata kipenjo tipenjo gi rieko kadharani penj gi rieko kech makana nowato gi nyiero mang'eno. There were 4 of them and 4 gi nidwaro pesa diwa ni between this and this, between this everybody wakoni know. You must get to know who told them what we want and what we were giving is exactly what they were saying. Koro miyo kata ki canvas bed gi rieko no kik mondo yudi kech wan bende wana dhano kaka employers on dhano oburo ng'ini kar kato ng'ane ne otimo kama uru and at the same time sama kata kuro ka weekend nyaka luongi na another interview ibro juki. Koro miyo ng'eyo gima timore kamoro ok rach. Emomiyo nawacho ni kata kuluongi tich uluongi interview tim background check mar kambino ni to gin chal nade, tijni timo nang'o kama, ing'e te oyieni. That is the second question mipenje interview. Ni winjo wach ni kanye tang'o midwa biro kar kendi. So you'll only answer that kiseng'eyo gima kambi no en. Koro the other background check and all that. But issues of salary gi riwe tak ing'eyo gi to ne kata ka ng'e duoke e penj kuchocho ne mondo kik mondo tokri tawo malando ni kare ni penjo ng'ato oro ng'eyo oro ng'ato kwaloni ng'wech. Ibede gi rieko moro matin kiduoko penjo makamago. Matin but mariek ibedo gi jiso mariek ibedo ka ng'e maka kari gote ang'wen gote kendo giwacho ni range makama to makama wacho ni kendo yendi no cancel, we are calling them back for another interview. To Dr. Mirigoreti wang'e ni kinde mathoth ka ji osesidh kondo kata osegraduate mbalariany mopogore nitiere mbalariany moko ma seche moko jiwo jogo mograduate mar mondo mi oriwre kod jogo ma iluongo ni alumni mag kata jogo mane osesomo e mbalariany makamano to nyaka sani koro gintiere tije mopogore kata giloso riwruok mar gimoro makelo gi kanyakla kaka jogo mane osomo e mbalariany kati kuom ranyisi mbalariany mar UN kama ipuonje. Ere kaka alumni groups makamago nyalo konyo jogo mose graduate gi sani mar mondo mi oyawnegi e thuolo mar yudo tije mapiyo kata gino ma ginyalo timo kapok giyudo tich kata seche moko ma permanent kata gima ginyalo timo mondo kik gibed idle ahinya. Alumni ber kijoin nikech mano gami jok mane osedhi mbele ni nyalo nyisi ni gin jok mane osedhi mbele ni ma kok tatiyo. Alumni no kata mana mar university kende. Alumni chakre kata mana gi primary, secondary and then university. Jogi te nitie kamoro amora ma gintiere ka giromo kamoro achiel to koni bwana idhi nade ka adhi na kama wi kar kanyo wayudo kamoro ka nitiere. Koro alumni gidonje uru right from primary. Alumni is very important. Secondary, alumni is very important. University, alumni is very important. Mage networks go. Jok mantie alumni go no say they are ahead of you
moko sendiki, moko tiyo, moko managers, moko and they would wish ni jok mane gisomo goero bende oyudo kamoro. Gibiro nyiso gima kama bwana timu kama. Koro miyo kik idabda kendi ni koro in kisetieko skul, tinanena kendi alumni go namba 1 manyaka udonje. And ma en kare moloyo joma mine ok donjega, donje uru alumni go, right from primary alumni, secondary alumni, university alumni, and even not university kende, even class mo ntiere no ninjum kata nyithindo 100 e class no. Achiel kuom osedo tich already. Achiel ndo nyalo konyo ka noloso alumni mar class no kende. Class of 90. Sani koro Friday gidhi graduate. Kuposhno, be giloso alumni gi margi class mane otikono. Mondo gigamre. Koro miyo gamruok noa chon, to gamruok igamri mana ki in be timore nade, in gi jowadu. Koro miyo nyathi manyoti katika sani endi madhi graduate, mose graduate, please donje alumni mage the first networks. Kech happy ji okrom, jomoko katika ne tutiko gi tich alwetgi. Kidhire oburo konyi, onyalo gami, onyalo timo ni mora kamano ero. Koro mage jik mineno ka kin chap to be ira gik moko nyakiriri gi romiana lumna tahero ober okonyo nyithindo mang'eny mosekonyo kabisa. Dr. Miriguti, kinde modhi mbele kotwak marwa kale ote moko ma joneno magwa chwalo nwa kae. Tanno ka thothgi wacho kae ni nyaka sani koro yudo tije Kenya kae tek ahinya kaluwore kod nok mag tije. Mane makela e penjo Dr. Mirigoreti, jogo ma ose sidh kondo gi sani. Bende ginyalo donje tije kaka mago mag ohala magichako kendgi, to ginyalo chako yo machalo nade? Kata ginyalo bedo entrepreneurs, kata ginyalo chako gigo ma iluongo ni ginyalo manyo nade? Entrepreneurship skills. Mar mondo mi kata bedo ni tije no kadera dire pacho kae piny Kenya kae. Kalure ni kinde mathoth nitere kata jogo manose graduate higni mathoth mokalo chien to sani podi gionge tije. Bende nitiere kaka ginyalo manyo rieko mar mondo mi gichake kata ohelni to gichak nade kalure kod nok mag tije mwanene pacho ka. Daktari. Tich nok to tich bok nok. Mar ariyo, samisitieko mbalariany nero onego be imedri matin, upskill, imedri matin. Nitiere sani courses online ma free ok ichul, but inyalo medori godo kamano ero. Nitiere tije moko bende timo course moro kanyo ero, to inyalo yudo another skill like kana driving irigo ero. Jomoko nitie makondiki to dwa ni you are your own driver, timo kiang' mago is additional skills. Biro godo. Koro sani apart from gimanyi midhi graduate ni kata mise graduate no ero, mede skills moko ma relevant to what you've done. There are very many courses online minyalo timo. Kok kamano ero to nyalo sani wacho ni tije mag lwedo gindi dhi maber tije ma like plumbing, electricals and ang'o girigo, but mana kisome. Kata kana timo course moro nyalo dhi medo kendo another course moro, certificate course imed kanyo. Kaka sani endi ane course asesomo to ane course asamia. Mano medi mondo kata tich moro in gang'ono advantage in gi advantage over the others. Koro miyo irang'an na internet ka tiere very many courses mwatimo online and they give certificates. And kidwan medori kundo inyalo chulo, but very many courses are here for free and they give you certificates. And these are the things makuru pomosi mkete CV ni nasomo gima kama. There are very many courses. Kuro gidhi online yoche maber no hala. Not all ok gitrete mantie piny kanyalo go hala. Jomoko nitie ma jo hala, jomoko nitie mok jo hala. To kidwa go hala bende tichake nang'o nyaka ing'e to en ohala mane midwani itim. Kinyalo wacho ni an ng'ane uso lewni odhi maber wadhi aus lewni. In kichako donje ni to ok ibi dhi maber. Ng'ane uso gima kamano kodhi maber wadonje. Wala no bende kitime to nyaka ing'e ni to idwa uso ang'o, iuso e area mane, tiuso jomage wami usone. Magi to nyaka itim ing'e background check nono to idonje ni to iwang'
Jomoko wacho ni ng'ane uso mana omena dhi maber, ambe wauso omena. In be ng'iya ento idwa use kanye to use ne ng'a? To idwa timo nang'o? What are you bringing unique ma kata kele to ji biro we mar ng'ane cha to biro bari ko biro kawo mi. Koro ohala go bende nyaka ine ok idhi adhiya ni dhi ni ichako. Hapana. Ya, nyaka ine ni itimo nang'o. Kata ni wachako hotel ji chiemo kabisa. Iloso ji chamo ang'o ma ji ohero, en sadi, service en nang'o, gik mang'eny ma nyaka itim, nyaka ine kitimo. Yani, ok igori ago gimoro igori ni ng'ane nyo time, ambe wagore adhiye, hapana. Nyaka ing'i koro med somo, short courses giendi, they are online for free, ging'eny kabisa. Inyalo ng'iyo sites go, nyithindo ung'eyo, the young people, those sites go. And IT jobs to men. Translation dwaro kuonde kata mana sani endi. Ng'ato ko miya sama ka ng'atime translation ichula. Moko nitie you write ichuli. Ing'eny, it depends on what you want. There is freelance jobs and all that. And it depends on what you want. Jomoko nitie madwaro ni kotimo kamano to nyonge ng'ata nyodo 100,000. Mana makoro go dwaro no. Chakachaka mari nero, igambri kamano like that, and then you'll get and expand your networks pindi. Dr. Thuolo marwe maneno korumo kinyi makawuoni yena mar mondo mi ami thuolo mar mondo mi wach ni mogika kata kaka inyalo jiwo jogo ma osesidh kondo kata ma endo graduate e kinegi makoro gisewuok oko gintiere job market kacha. Wach ni mogik gi jip minyalo jiwo gi gisani. Dr. Mary Goreti. Ana miyo gimna puoch gi pak. Ngitimo matek gitimo sinani tieko ngidi tieko kik gibed gi chuny mo ojony ni ok gibe yudo gigo nitiere dhano ma yudo gi koro ka giwuok gitemo nena gilos gik manowacho gero gilos their CV maler gilosre maler giduong' dhogi madongo gi matindo idhi e websites rangi kunde ma jogo nitiere, they post their CVs go LinkedIn and all that, ging'iyo those platforms. Manyalo bedo gi some skills bende medo skills, med skill. Nyalo donjo ohala bende tema kachero ni to ohala ni timore nang'o gi anyalo chake nang'o. And mogik, ajawinjo gara mogik nitiere kata kamano okaka nini kabisa. Tije kumose loso maber kabisa about katamna go ohala. Kane gichako kaka gidhi giro giwinje weche giendi giwe awe ni create content giwinje weche giendi kaka jogi nochako modhi moro na mora ne nochako mana gi gine i cushion money mar form 4 kata na university ko chope cushion money ni endi she is now having containers mag second hand clothes ke komba from cushion money 2000 blouses from blouses bero also bales entiere koro miyo wala nitiere obed kana pur mero bende kamano nyalo yudo tim puodho ji biro chiemo pile ka pile all of us nyalo pur kata kitimo mana agriculture nyalo timo gimoro tiuso kata nyalo pur kiti gwindi moro achiel to ni tong' iusi cham ikony godo gik mang'eny minyalo timo kik bedo kanyo ni kod sitieko tich ininda idhi shopping center sani koro onge walo in more than an adult is a graduate. Erokamano ahinya Dr. Mary Goreti Akinyi mano japuonj mbalariany mar UoN bore Nairobi kae kuom kawo thuolo mari okinyi makawuono mar mondo mi riwre koda e twaka okinyi makawuono. Erokamano ahinya kendo ibed kod odiochieng' maber. Nyakwara Mugiajwang' gi kanye mwachopo godo e giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar Upiny okinyi makawuono. Jogo mayande osidh kondo puoch kaachiel kod pak to mana kaka Dr. Mary Goreti owacho ni ma ok en saa mar ninda many gino minyalo timo kata kinyalo volunteer kinyalo dhi internship e kambi mora mora to dhia kacha to ibolri mar mondo mi ne kaka inyalo yudo lony ka otudore kod gino mane some mbalariany to kanyo kowuok kanyo ema happy nyalo lwar kendo inyalo ndiki e tich. Nyakwara Mugiajwang' wakaw mana yueyo madundo gi sani chenro mabiro bang' mae en tedo gi chiemo gi Jael Lieta kik idhi mabor.
chakore sang'wen wakelo ni ngoma mobedo piny design makare. Ramogi TV biro kanyakla kaachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwore kod pi. Yawanya wauntie kikubed mabor nyakoro mgenye nikech kai e kumi yudo gik mamit kabisa e Ramogi Night this. Romani Ninja the Entertainer wajon maintain your position. Idhi yuda kanyo kika fire gudi local instrumental. Wawachoni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach sang'wen otieno.